wacho ka nyalo chiwonwa mar mondo mi jopiny ong'e kuma ginyalo yude kony mapiyo ponono gintiere lwenje mag kit chwech. Ahero kamano Joyce. Wan gi gender based violence toll free numbers 116 kod 1195. To police stations te wan gi gender based desk ma ng'ata ma orchoch ratiche. Moso joma mine kik iluor dhi ka police. Kindly kik iluor dhi ka police. Chop ka police mondo report e gender desk mondo mi yud konyruok. Ok dwaher ni wawito gandawa. En morwa ka wan duto wan kamoro achiel kendo wagoyo erokamano ni Nyasaye ni ka wantie wangima. Cases te mag gender based violence, cases te mag sexual gender based violence, don't accept to be compromised. Report. Nitie migepego ma deal gi gender based violence ma will fully come up ka onge ni ratichi dwa no bede. En kwayana makende ni jowinjo na duto ni jogo ma thoro chocho kata ratich nyithindo. An kaka jachung' ma nyithindo. Gima rachna mogik en ng'ano ma chocho ratich nyathi. Nyithindwa en dongruok ma gwengewa, nyithindwa gin dongruok ma familia wa. Piny maonge nyithindo en piny man gi chochni. Piny maonge nyithindo